try to giyudo ni ok nyalre nango owacho ni ohero mulo ohero gima machiegni ma kodwaro love languages. Yes. Odwa go mbaka samoro nitie gima chando chunye tek samoro yudo pimo ne ng'ato gimoro ma samoro thagi ahinya simu koro ka in kode machiegni kendo ng'at ma ungo machiegni Sharon yot somo ka chieng' moro moods ge ineno kokracho chiwo ka nitie pek moro e chunye bro bedo ni mayot sana kaluwore gi kaka uloso ga ugo mbaka ting'eni ng'at mani mabor nyalo pretend ni gik moko ni sawa to gik moko ok ni sawa hera mani mabor ni an korka kora kaka Jackie awacho no ketho gik mang'eny to nikech asewacho ni yor manyo nikech madwa wuoye kabisa maseneno en jomokendore jomosekendore kasto yor manyo ni ogolo kata jaodi Nairobi ka kata Kenya ka otero Uganda otero US kendo udwa daka period of kata higni 5 6 moko ni kata par kapok pod en churi remember ni en chiegi be lakini nikech yor manyo koro chopo ochuno ni nyaka upogru koro an gini osebedo ka chanda kendo kelo na topic maber kabisa nikech apenjo ni en which kind of kind trust is something very important gima ber ahinya winjruok kod faith trust each other en gima very important kendo iwacho ni igeno kuom ng'ato geno mari kik lal wanyalo geno kuom ng'ato kendo anyalo ritora wan joma mon wanyalo ga ritore chuo be ok ang'eyo ni nyalo ritore to kuom kinde marom nadi nikech koko nyalo ritore to nyiso ni tem dhi rwake richo dhako be tem biro rwake richo kwa romo akia ka be koro nitie yie ka trust mawueni idauta tadauti okwan koda diri nikech wasebedo mabor kuma intie ni wuon ng'ani sedak nadi to in min ng'ani sedak nadi magi gik mamiyo ji dwaro ga no dak kana achiel kuom gik momiyo mondo ging'ere dak machiegni mondo mi kik ng'ato donje richa inani kech piny ma wantie be wang'e ni tinde en piny momer obiro gi tuoche obiro ga chiedh nadi mopogore koro chutho ana dwaro ni jomodak jomokendore obed machiegni to kochuno ni nyaka obed mabor tadwa kwayo gi muolo ritruok adieri bedo faithful to each other kod horruok gena ni achiel manasajiero cha mache mara kwa Nyasaye mondo kelni kwe mar del mondo kikimi idonje richo mondo mako timore bende wang'eni tembe nyaka bede donge tembe nyaka bede on both sides nikech sama koro weche igera chiure kendo dikanye ikara na gimotimo to gima Jackie bende wacha paro ni en wach